apostle ni kwanya no imrewu penja kar education iwinjo ka bwana mo kore kotieko no wacho ni budget making is a process. Okay, an event tindani en gino mitimo pile pile okutimi kawuono to lore en gima nitie kata mna tokuma pod nitie thuolo mar timo ang'owa timone ukarabati mwacheke to kadhi aduoko penjo no directly ni education jogi nyot wachi mag somo jogi timo makosa koso wang'iare ing'eni pile pile kwa wuoyo about usuru nyaka wang'ini usuru tije en ang'o. Usuru ok en mana gir choko pesa gi distributing pesa kata gi tere. Usuru ni bendi tiyo kode mondo ibro iro ne wa manage gik moko kata allocation of resources wagolo ka to waketo ka wagolo ka to waketo ka to pile pile bo iro ni ka budget owuok kama to waringo to wang'iyo ni ang'ono modok piny. Onego bed ni wapenjre to budget mokalo to nochalo nadi to gi sani ochalo nadi to ang'o momiyo koro kanyo timdwok nadi odwok piny nikech samoro idwoke piny nikech kocha samoro ne pesa no kotiyo te. And unfortunately the government does not tell us okowachnani manu allocate kacha to mai manotiyo mai manodong emomiyo koro ok water moro kanyo. But purpose of this sana iyudo ni kama giywake ok education te nogole pesa nen mana mar free primary education to kaduoki directly government nyaka bed ni notimo ang'owa kanyo to negi era kidogo gimomiyo nyaka wang'i the pioneers manochako kata free primary education ang'ono manege ng'iyo tipenja ni gini oromo pidho nyithindo adi 15,000 higa nwang'iyo ni pioneers mag free primary education negitemo ng'iyo ni mondo enrollment mag nyithindo timre nadi education upcheck otimre nadi odhi malo. Ok inyal dhi chako somo secondary ka ok ikalo primary. Ok inyal dhi university ka ok ikalo primary and secondary donge. Koro kane giduoko gine piny wang'iyo ni to ka pioneers kata jokanyo manochako wach free primary education to ne ging'iyo enrollment as one of the things. To enrollment gima be ne encourage enrollment en gima iwuono ni chiemo samoro ne nitie kata nitie free feeding programs ma sirikal osebet ko initiate pesa ni ka gigolo to nyalo affect wachno tiende ni nyalo kata affect negatively, that is duoke piny to tiende ni nyalo njao uptake mar free primary education kata jok mabro dhi enroll be kuro tin nikech king'iyo kuonde moko ok kuonde mwae lakini kata king'iyo Kenya mangima ibo iro ni nitie areas moko ma nyathi dhi mna school nikech en sure ni nyuka nitie odhi yudo chiemo nyathi dhi school en sure ni nyoyo moro nitie kata bed mna mahanya nyoyo moro nitie ma pesa mwawuoyo to mane gima jok manokelo wach ni nosetimre nade noseneno omiyo mano en makosa nonego bed ni kanyo to ka gimedo to gimedo mondo ji omed di school iwinjo koro gikanyo taneno ka makosa moro nitie but kore kwachako wabiro winjo